E weche matimore e counties makalo e county ma Migori en ni bang' yudo sir kowuok kuom riwruog jopuonj mar KUPPET, ojende kanyakla kod johala, jodongo mago eko mag Suna West bende koro to osidho jaod bura matiyo gi sani Suna West kono ero migosi Peter Masara kaka jagono ero ma bende dhi fwadho bandech, bandech laro locho kata mano ero mar otiko mar duond od bura mar ODM e kinde welo ma bende itimo e kaunti no ero odiochieng' ma kiny. Jodongo go eko mawuok dhoudi mopogore opogore e Suna West mangima nochokore kanyakla ka gikwayo kwe e kinde gi eki mag yiero kotelnegi kod jaduong' Sirama Okelo. Sirama owacho ni gisidho migosi Masara kaluwore kod dongruoge ma bende osetimo e kar chung' od bura ma Suna West kono ero. Gikwedo siasa mago eko mag dhoudi ka giwacho ni josiasa duto nitiere kod ratiro mar chung' kendo tich ng'ato maber ema luwo bang'e e debe. Korka kore migosi Masara owuon to ogoyo erokamano kuom sirno e kokwayo jo Suna West duto mondo onya kwe e kendo kik giyie jomoko ti kodgi e siayo tulo ahinya odiochieng' ma kiny e kindego eko mag welo. Gi sani eri oganda jo Migori rito gi liyo welo mar ODM ma bende dhi timore kiny e wards duto 40 kod kom kar chung' od bura ma Suna West kod kom mine ka mar gavana kod seneta osechiwnegi otiko ma Nyalodia. Waketuru piny kod kwe ma ng'ama nokel koko e piny okuong'e okuong'e gi dwond jodongo. Nyasaye mondo ogwedhi jaduong'. Nikech en kama koro dongore kabisa kabisa. Ji neno kaka dongruok nitie. Gimoro amora timore e Suna West, skunde igero maber, oh, barabara igero, police stations igero. To ng'ama gedo kama onego wadhi watimne yiero e yo maber. Ahero kwe. Gimomiyo ahero kwe, kata dala ka nitie kwe to nitie maendeleo. Ma emomiyo ayie gi Peter Masara nikech en jago nogono mohero kwe. To amor gi jo Suna West te kuom loso wach malich kwariwore kanyakla achiel mondo mi Masara odog ochak omedwa kwe mondo piny obed gi lony. Our current MP is a peacemaker. We as the Suna West constituency, the elders of this community are preaching peace. Aneno pogruok mang'eny mosekel kod dongruok moked kod Mheshimiwa Peter Masara. Politics should not separate us. We'll remain one even after elections. Kamano kuom biro kawuono jodongo 200 moa e divisions 4 ma Suna West ka koting'o Suba Council of Elders, Luo Council of Elders ma Suna West, retired chiefs, retired teachers to gi jolemo ka gibiro giwacho ni kwe ema walando e Suna West. Omiyo an bende kaka mjumbe ma Suna West akawo thuolo mar gonegi erokamano kuom we tijegi mondo mi gibi ka. Gin ema ne giwacho ni nyaka girom. Wadwaro kwe kuom vijendewa, wadwaro kwe kuom jodongwa, wadwaro kwe kod minewa nikech ok ane yiero ma tarik 18 ok e yiero mokwongo to be ok e mogik. Nitie joma noseyier ma koro ok ti, amba tiyo sani to bang'a be ng'ato biro tiyo. To ka wanego ji te orumo to wadhi tilo, wadhi telo ne ng'a? Omiyo nakwa joma wachungo ni wawe goyo jomoko, wawe wadhi wagore gi ombulu. Goruok ne watieko kwalaro piny gi watende. Ka walaro dhok, anti-stock theft koro nosetieko mano. Sani gimodong' ni wakedo gi jachien mondo ji obed joge Nyasaye. Ok en goruok kendo ma ji tong'ore beti. Koro jodongo agonu erokamano kendo kendo chung' koda kaka uwacho ni adhi achak abed mjumbeu. Agonu erokamano kendo ok adhi kuodo wiu ka Nyasaye odhi obedo jakorwa tarik 18 gi tarik 9.